Wang Kindarwaki ni machiegni. Jago moro nyobe timo wito ngimane e gweng' ma Kochola mayudore South Kanyamwa location sub county Mandhiwa county ma Biodo chieng' manyoro. Jago no manyinge William Ojwang ma jahigni 45 nyomonji ma ochio negi e kinde manyodhi e bura moro gi jokanyo mage kata gi jokanyo mag buche no e gweng' ma Kochola kono. Kakileronwa kod jafwambo mar county ma Homabay Ali Abich ni monj makamano chal ka gima no en mar chulo kuor nikech wachore ni jal mane onegi no ne ogoyo nyathi kata nyithindo adek mag achijno chieng' tich ariyo juma mokalo e kinde mane giwuok e thum liel gotieno e gweng' ma Kachwanya sublocation e county ma Homabay. Jago no mosenga nyinge ni William Ojwang jagni 45 nyo chadhi go jalo mowito ngimane bang' ka cheje moko ang'wen nyo monje e kinde mano dhi nyime kod bure group ma entie e gweng' ma Kochola e monje machalo kamar chulo kuor. Ruoth ma South Kanyamwa location Richard Omolo wacho ni tarik 18 mar dweni nyithindo moko adek ne omonji ma ohiny e kinde mane giwuok e arita liel moro ka wuon nyithindo mekoni ne omonji ma ohiny go eko ema okoni ne orugo loso kweth mare mane gimonjo go William Ojwang ma gichwe gi nege. Mokwongo ni 18th this month ne nitie nyithindo moko ariyo nobedo assaulted gotieno kane gidhi arita mar liel moro mane mao moro nindoe. Koro kane ochopo the following morning, that's on 19th, to wayudo report ni nyithindo moko notong' nyithindo gi ne gia e location marwa ma en South Kanyamwa Kachola sublocation to joma notong'o gi wa being alleged ni ne in sublocation ma en Kachwanya sublocation. Koro we reported the case ko police makobodo to kapok ne atwa ne okaw mondo mi oyud joga nikech nyithindo go wa rushed mondo tergi for admission referral hospital Homabay nikech nyathi achiel ne 18 years achiel ne 16 achiel ne 14. Koro wuon nyithindo gi en kano yudo ni nyithinde gi koro no osehiny kamano ten be okobodha kata mondo gi ofuatilia weche mag reporting en okawo mane dhi initiative mondo mi koro rit ng'ama ne being alleged ni ne otong'o nyithindo gi. Ne okoni achejino osebedo kalewo William Ojwang kendo nyoro kane giwinjo ni bura mar group mare to ne gidhi kanyo ma gimonje kendo chadhe marach mokalo gi jalo moduogo wito ngimane mana gi kanyo kaeto giringo gi lal. Koro nyoro kano gi kodiochieng' to chal ka gima no winjo ni kijana ni no bire bura moro mar self-help group moro gin gatie kamoro ni Kochola village etieni gin neighbors nikech gin loka machielo to jogi be ni loka machielo. Koro kano wuok odhi kanyo to gidhi giyudo ka jago ne nitie bura kanyo to kanye ma gigole to en kachiel gi jomoko mane gin go mane gigoye ma gitong'e gi beti gitong'o tiende ne gituro tiende ne ariyo gitong'o wiye ne gitong'e gi beti mang'eny kabisa ne gisonje joma nobedo mention were 4 people gitong'e to ne giwe kane pod oyweyo koro wan kwaringo koluongwa to wadwa chopo wayudo kosetho. Richard ne osimo jopiny wete mar kawo chike lwetgi kawo koni ripoti wi nek mar jago no ne oseter ne obila Mandhiwa kendo dhi nyime koluwo ndacha chije go eko ka ringre jago mane ginego no to ne oter e kar kano ringre jomotho Mandhiwa. Koro wakawo the initiative mondo wakawo wadwa oter report ka police then joka DCI obiro mokawo the body otero mochari Mandhiwa. Koro monjo on allegation ni ene manotong'o nyithinde go mad not yet been confirmed. Koro enana ni nitie jomoko kama atwadwa no kaw kendi wuon ma en wuon gimoro no manyo intervention mar sirkal mondo mi okonye onge. Koro en gimiwacho ni okodwa no tim odwa no tigi go kien. So that has been the problem, but then the case is with the police now. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homabay yan Ali Abich. Jatend piny Kenya William